Piny mar Eritrea nonyiso lony margi kendo tieko e thuolo mokwongo e piem mago mag riembo ndigni mag 2025 CAC Road Cycling Championships mane ochopo e giko odiochieng' manyoro e kaunti ma Kwale. Kudus Merhawi mawuok e piny mar Eritrea nobedo jaloch e kidieny mano mar kilomita 163.8 tok riembo kuom seche 3 dakika 50 kod 3 gi nyiriri 6. Aman Amwet mabende wuok e pinyno mano mar Eritrea notieko e thuolo mar 2 e kinde ma Miumni Osama mawuok e pinyno mano mar Algeria notieko e thuolo mar 3 tok kao loch e piem mano mag ji madongo. Aman Awet nobedo jaloch e kidieny mano mar joriembo mantiere maikgi ni piny mar 23 bago tuke makamagi kaunti ma Kwale keto Kenya e nyong'ong mag pinje mangima. Motivation kwenye hii race, alafu kwenye race napanga kwenda next season, natarajia kufanya vizuri, maybe next time. You know, it's been a great success in terms of organization. It's been a great success in terms of participation. We had 31 countries, 316 cyclists, and this has been a game changer, not just for sports, but the entire economic ecosystem.